Yani akicha kaluore kod muoch tuo kaere jela Manyaururu. Hapo ni achiel kende onge mo kendo. To mano nyiso na at least one step ahead. Nikech nitie counties mokisia kama ungogo. Paro mopogore opogore pod medo wuok e wi roundabout mokwong ger e county ma Siaya. Nekora juang machiegni weche manyien kakoro wachako gi mago bende ma isudo kata ka osemie yono mago madhi bedo ka waluoni odiochieng' ma kawuono kendo dhi kelni achiel kachiel Ramogi TV chakoro note machuok chako sani SMS line moro yaw en 3:6 no ka Facebook maro mar Ramogi TV bende wantiere kata live yudo e Ramogi TV en achiel kende man gi verification en mablu kachiel koda YouTube wantiere live kata bende kono nyaka sani yudo weche manyien gi yo machalo nade to mokwongo sigana ma wakelo ni mano ma omipeko odiochieng' ma kawuono. Komiti ma ochung' ne jotije sirkal e od bura medo mana dayo dho joma ne owal kaka jotend migepe kata chenro bende osedonjo ndalo mar 4 odiochieng' ma kawuono. Mithika Linturi mane owal e migaono mar pur ema ne okwongo chopo e mbele komiti ma kamano kendo okete tesre mar lero chenro ma obiro tiyogo ka oketo e tim mar neno ni piny Kenya onyago chiemo moromo ahinya to e kindegi mag oro. Jatelo mamoko bende mane idayo dhogi odiochieng' ma kawuono dhi bedo kanyo Eliud Walo mare oserumo e migaono mar tudruok kachiel koda Ezekiel Machogu mano mane owal e migaono mar somo. Ababu na Mwamba mabende geno yudo lemo mar jatend migao mag tuke gi dongruok mag rowere bende biro lero chenro mochano berogo migao makamano. Twak mogik odiochieng' ma kawuono dhi bedo mano e kind komiti no kod Rebecca Maino Miano mabende koro wale migaono ma ochung' ne dongruok e gwenge ma otuo kod tudruok e kind pinje mag Afrika ma ugwe. Nyakora mage juang' weche motenore kod weche mag komiti kachiel koda puodho jotend migepe ang'wa medo bende tudre kod jofwambo wa mantiere kagi kata mondo migi kelo weche makamago to kata kapok wadhi mano warange counties mamoko ni gik mage madhi nyime. Jokanyo mag county mano ma jod burago ma county ma Meru ne obago ng'anyo odiochieng' ma kawuono ka gichomo nyaka apise mago kwach kich kaka okang' mar chung' kanyakla kod jatend kweth mathoth e od burano mano Evans Mawira mane oluongi mondo odad dhoge e wi tulo ma tich adek. Kod bura ma Meru ne obedo kod rochruok e kinde mane gavana Kawira Mwangaza nege to chiwo twak mare ne MCS mag od burano. Spika ma Meru Ayo Bundi bende okone jofwambo ni Evans Mawira ne ochopo mana mar chiwo pache ka othege kod ketho mano chwalo koko mane orocho romo ma tich adek. Kata kamano MCS go ne odok nyaka e od bura mar dhi nyime kod chenro magi ka gigoyo kogno jotend migepe mayande owal kod gavana Kawira Mwangaza. Mimi nataka kusema tuko tayari watuite na sisi hatuna uoga wowote, sababu kama ni mama ametuaccuse, mama gavana kama ndiye ametuaccuse, sisi ndio tunapaswa kumpeleka kotini. Gari za waheshimiwa ziliumizwa hiyo siku na wale goons alikuja nao wenye walikuwa wanatupa mawe wakiwa nje ya bunge yetu. Kwa hivyo kama yeye ana claim that mimi ndiye nilipiga gari yake mawe, nataka atoe ushahidi tupelekane kotini. Na pia sisi tunaenda kuandikisha statement zetu kama waheshimiwa wote ambao gari zao ziliumizwa. Tumekubaliana ya kuwa na nimweleza hata wakiita mwingine sisi zote kama mbunge ya Meru utakuwa hapi tutakuwa hapo, si ndio kweli? Kwa hivyo mwenye anafikiria hata intimidate mmoja ama wawili itawezekana. Kile tunajua ni kwamba governor alisema ya kwamba majority leader ndiye alirusha gari lake mawe, lakini nataka kusema hivi kuambia wa Meru na Wakenya wote, kwa county assembly ya Meru hakuna mawe, ni kabros. Labda atuambie kama tulikuwa tunang'oa kabros tunarusha magari, sababu alikuja na goons, akakuja na watu kutoka hiyo function alikuwa hapa Meru town mjini, wakakuja wakaanza kurusha mawe ndani ya assembly, na tuko na evidence magari yamegongwa na mawe na magari yamevunjika vioo. Na kile nataka kuambia wa Meru, sisi hakuna pesa tumeitisha governor, hakuna pesa hata mtu mmoja ameitisha governor, hiyo inasemekana tumeitisha 5 million. Sisi tuko tayari kufanya kazi na tumetosheka na mishahara yetu, lakini kile
Mano kawuok e kaunti ma Meru. Gik mage mosebedo katimore kanyo. Wadhi ane kaunti ma Kiambu. E thuolo mag dweche 2 kende ji madirom 17 osewito ngimagi e kaunti ma Kiambu kaluwore kod lwenje mag udi. Mayo yangi kod komishona ma kaunti no ma Kiambu, mano miluongo kanyo ni Joshua Nkanatha, ma bende owacho kanyo ni gwandruok mag udi medore kendo kelo thoe ma inyalo geng'. Gavana ma Kiambu Kimani Wamatangi bende okwayo jokanyo ma ochung'ne arita kod jodak ma Kiambu mondo osire lwedo e kedo kod jonjore e kaunti no ma Kiambu. Koro kaka Sharon Ong'ao miyo waler mathoth. Lwenje magudi medore e kaunti ma Kiambu. Ka komishona ma kaunti no Joshua Nkanatha oyango ni ji 17 osewito ngimagi kaluwore kod lwenjego. Nkanatha olero ni migawo mochung'ne arita kwe osemako achije 14 ma itudo gi nek bang' gwandruok magudi. Achijego oseyawnegi buche e doho. Kama miezi 2 hivi 17, 18 sasa. Na out of that tumetengua 14 tumepeleka kotini. Tunaambia familia, kwa sababu tumesikia kuna mzee mwingine alimaliza bibi yake njano huko pande Sakatondo North. Vita ama mauaji haisuluhishi chochote. Vita inaleta uchungu ambao utaisha. Kama kuna shinda, enda mahali unaweza saidiwa kutatua shida zile huko nazo. Okang' makamano bende biro e kinde ma obila timo nonro e wi nek jaohala George Mwangi. Nyaka sani jaod mosenindo Gladys Njeri kod jatije Morris Mbugwa pod odinnegi e sesendo obila kaluwore gi bura mane donjnegi godo ka iseyogi gi nek mar George Mwangi. Gavana ma Kiambu Kimani Wamatangi bende osingo podho nying Kiambu kaluwore kod njore ma osebedo kamedore e kaunti no. Wewe, our women rep na wambunge wengine, hata members of our county assembly vile speaker alisema ya kwamba tutafanya kazi pamoja ndio tuhakikisha kwamba hii Kiambu haitarudi tena kwa orodha ya misemo mibaya ambaye tumekuwa tunajulikana mbeleni kama kaunti ya fujo na vurugo na wizi na kukosa kutenda kazi. Mara hii kaunti tutafanya kazi na tutarekebisha. Nyinyi watu wetu tunawaomba tu mtuweke kwenye maombi ndio sisi tufanye kazi. Komishona ma Kiambu bende oloso e wi midhiero mag mach ma itiayo e skunde kendo maketho mwandu mag skundego. E wi mano ojiwo jonyuol kod jotend dinde mondo obed e opara manyime e puonjo kido makare ne nyithindo. Jotelogo nyoloso e nyasi mar Mashuja mane obagi e lap makirigiti e kaunti ma Kiambu. Sharon Ong'ao, Ramogi TV. Nainya Sharon Ong'ao. Weche mamoko bende mawaluo kanyo watemo dhi nyaka kaunti ma Kakamega. Kuma jogo makedo ne ratich oganda e kaunti ma Kakamega okwayo jatend piny Kenya mondo non kendo kumo obila mitudo kod njore matimore e alworano. Jodak moko ma Shinyalu ng'ur ka giwacho kanyo ni moko kuom achije magikwer ni gin obila mantiere alwora gi kanyo osebedo ka monjogi kendo mayogi mwandugi ka gidwaro kanyo mondo obila duto wuoth kod obok kata opande moyiedhi mayangogi kaka pisas mag arita kwe mondo okonygi e piedho achije mag kuo ma samoro dipo ka tiyo kod nyinggi kata lep obila e timo njore makamagi. Mago otimore mana dwe achiel bang' obila moro mane rito bungu ma Kakamega owito ngimane korwakore kod joma ne kunyo kuoyo tok chik. Ni askari wa aina gani? In Shinyalu there is a lot of confusion. Unaenda KWS, unaenda KFS, they are neither under IPOA but wameendelea kudhulumu wakaaji wa Shinyalu. Kuna makosa yalifanyika. Na sisi watetezi ambao bado tuko na hizo kesi za wale watu ambao waliumizwa katika hizo nyasifa. Kuna wengine kesi zao ziko kotini. Kuna familia zenye zilipoteza watu wao katika hiyo njia ya Special Service Unit. Nataka tena tuungane na yeye na atusaidie anapotupea jibu ya kwamba anaungana na sisi kupigania ili hao watu wote wapate haki. Inatakana tujua ya kwamba hizi vitengo hata wale wenye wanachunguza ile mambo ya kashfa zingine tunataka rais utumulikie mtu akiwa kwa ofisi fulani atumikie mwananchi wa kawaida kwa njia nzuri.
ka owuok e mago matimore kaunti ma Kakamega nyakoro Ramogi jwang' kaka ne wasingo ni wabiro bedo wang'i kendo koro sani we wateri e od bura ni gik mage mantiere kanyo kendo nyaka sani wada tudre achiel kachiel. Jafwambo marwa Chris Owino osebedo kata kaluonwa chenro mag nono joma ne owale lemo mag ten migepe odiochieng' ma kawuono kendo koro watudre kode achiel kachiel mondo mi okonwa ne ni gik mage mosebedo kata katimore kadhi nyime mano e od bura ka koro watudre kode sani achiel kachiel ka wanyalo yudo Chris achiel kachiel. Chris, inyalo miyo ane ler gik mage ma osebedo kanyo katimore e od bura odiochieng' ma kawuono nyaka sani jogo mane owal gin mana ji ariyo mosetimnegi mosepuodhi odiochieng' ma kawuono. Inyalo miyo ane ler ni gik mage matimore Chris? Erokamano Cleophas, mana kaka iselero nyaka sani chenro mar puodho jotend migepe kata piedho jotend migepe mono pod ne lemo mopogore opogore onyono odiochieng' mar 4 kendo nyaka sani mana jotend migepe 2 kata jogo ma olapdho gi ndong' ne ten migepe 2 ema osedadhogi kod komiti mar od bura mochung' ne piedho jotend migepe. Nyaka sani wasewinjo ler kowuok kuom Mithika Franklin Linturi ma bende ne opod ne lemo ma bedo jatend migao mar weche mag pur. Franklin Mithika Linturi ma bende ne na ja od bura ma South Igembe kaachiel kod seneta ma Meru ne oket e tago maliet mondo ler ne jopiny kaachiel kod jo od bura ewi weche mag mibadhi Manyien e weche mag mibadhi maromo 35. Gima ne Mithika Linturi owacho en ni mibadhi 35 go tema itudego gin gigo mane ochan kendo opang kod piny owacho ma jatend piny machon Uhuru Kenyatta mar temo chune mondo olok chung' mare mar siasa. Ne owacho ni weche Manyien ewi degree mare mar somo kaachiel kod weche mag mibadhi nyaka kod weche mane tudi kod bambo miyo moro. Owacho ni magi weche mathothgi ne ochan kendo pang kod piny owacho mane tiyo kod bad migao mar obila mar Okwach DCI sando kendo tudo kendo ketho nying josiasa mane wuok e gwenge mag Masawa mane okawo chung' mopogore kod chung' ma jatend piny Uhuru Kenyatta mar siro lwedo jatend piny masani Dr. William Samoei Ruto. Ka bende ne owacho ni weche Manyien ewi kata ong'weng'o ma okwako obok mare mar somo en gino mapod ni e doho kendo okonyal lero mathoth nikech mana en gima pod ni e doho. Kata kamano weche mane tude kod bambo miyo moro owacho ni mago gicho mane osetiek oko mar doho kane gisewinjore kod miyo mane ochwalo ng'ur kamano e doho mondo gitiek wach makamano oko mar doho ma pacho kae. Mithika Linturi kopogore kod mibadhi maromo 35 Manyien mane odhieny e nyim komiti ni bende ne okete tago maliet mondo ler ne jopiny chung' mar piny owacho kaachiel kod chung' mare ewi kodhi kaachiel kod chiemo mag lony manyasani kata GMO. Ne oyudre kama tek kinde mane otemo wacho ni GMO ok rach, chiemo mag GMO ok rach nikech kata dhano en achiel kuom gigo ma ne otemo wacho ni dhano bende en achiel kuom mwandu mag GMO. Wach mane okwed mokalo kod speaker mar od bura Moses Masika Wetangula kod jo od bura mane onyise kata jokanyo mag komiti mane onyise ni dhano ne okolos kod GMO kata lony manyasani mano mar GMO kendo ne okwayo ng'uono. Ne oriko wacho ni chiemo mag GMO gin chiemo ma onge rach mar GMO kendo ok nyal hinyo ngima dhano. Kata kamano ne ochuno jatend jo od bura mathoth e od bura Kimani Ichung'wa mondo okony Linturi kane otemo nyiso jokanyo mag od bura ni piny owacho mar Kenya Kwanza e kinde ma gibiro miyo thuolo mar mondo oti kod chiemo mag GMO ok gibi chuno jopiny mondo onyiew kata ocham chiemo mag GMO. Japiny biro bedo kod thuolo mar yiero chiemo ma odwaro. Kodhi e duka obro bedo kod thuolo mar yiero mwandu mag GMO kod mwandu ma ok olos kod lony manyasani mano GMO. Gino mane
owango e jago poro ma jod bura manoke od bura Junet Mohamed mane onyiso Kimani Ichung'wa mondo we loso e lo Mithika Linturi nikech Mithika Linturi ema ne owal mondo obed jatend migawo mar weche pur omiyo onego bene odwoko penjo en owuon ma ok konye nikech mano lemo mane owal king'iyo lony mare kaachiel kod chia mare mar tayo lemo makamano. Kata kamano spika mar od bura Moses Wetangula okelo kwe kama ne okwayo Mithika Linturi mondo owe bolo weche kendo we wacho weche ma onge kod adiera kalure kod lony mar science kendo wach mar GMO ne orumo kanyo kama ne chung mar Kenya Kwanza kokalo kuom Anthony Kimani Ichung'wa jaod bura ma Kikuyu kendo jatend jod bura mathoth kod Mithika Linturi ne en ni piny owacho mar Kenya Kwanza ok bi chuno jopiny mondo oti kod chiemo ma olos kod lony manyasani mag GMO ka ok gidwa. Kopogre kod mano komiti mar od bura bende ne onyiso Mithika Linturi mondo olerne jopiny ni gisiko ka giwacho ni piny owacho mar Kenya Kwanza biro miyo jopur mbolea manengo oyweyo kaachiel kod kothe mar neno ni giyaro dero mar chiemo e pacho kae. Kata kamano ne giwacho ni magi gin chenro ma biro bang'e to sani oganda ido matek keto chiemo e mesa kendo ne gikwayo Mithika Linturi mondo lerne jopiny ni to en chenro magne ma piny owacho mar Kenya Kwanza oketo mar neno ni sani e kinde ma oganda pod rito keyo ma biro wuok bang' ka osemigi mbolea manengo moyweyo to sani kapok giyudo keyo makamago jopiny biro keto chiemo e mesa nade. Kata kamano Mithika Linturi ne owacho ni okonyal yango ka piny owacho mar Kenya Kwanza biro donjore kendo duoko nengo mar mogo piny ka owacho ni mago weche ma piny owacho biro twakie kendo ka giseyiere ka piny owacho to gibiro lero ne jopiny. Bende ne Mithika Linturi owacho ni gibiro dok e chenro mar puro e gwenge mag Gulana Kulalu ka owacho ni chenro mar puro e gwenge mag Gulana Kulalu ne en chenro maber kata kamano ne oko miye thuolo maber nikech keyo mane oyude tielo mokwongo kowuok e puodho mar Gulana Kulalu ne tin kipimo kod dwaro mar jopiny. Kata kamano ne owacho ni ma en chenro maber ma onego mi thuolo mar duoko kata kedo kod nok mar chiemo e pacho kae. Kopogre kod Mithika Franklin Linturi Cleophas ne komiti mar od bura bende odayo dho Eliud Okech Owalo ma bende opodne lemo ma poni komiti mar od bura kod od bura puodhe to dhibiro jatend migawo mar weche mag tudruok kod lony manyasani ICT kokawo lemo mane omak kod Joe Musheru ne bende okete mondo ler ne jopiny gigo ma ochano timo poni komiti mar od bura kod od bura obiro puodhe kendo kawo lemo makamano. Gima Eliud Owalo ne osungo e mbele komiti ni en lony mare maratipo e weche mag chano chenro mag piny owacho ma pacho kae kaachiel kod chano chenro mag migepe mopogore opogore mag piny owacho e pinje mag Afrika nyaka e riwruok mar piny mangima ka onyiso ni en kod lony mar arieya mar telo ne migawono ka bende osingo mar chiero kambi mar tudruok kata kambi mar keyo weche mar piny owacho mar KBC bende osingo mar chiero kendo bero kambi mar Posta kaachiel kod bero weche mag tudruok kitiyo kod lony manyasani e gwenge ma pacho kae kuom neno ni jopiny oyudo weche mag tudruok kata oyudo chenro mag tudruok kitiyo kod lony manyasani machiegni kod jopiny. Koro warit kuchopo si mag midhiambo bang' ka giseduogo jotend migepe ariyo ma idhi piedho en Ababu na Mwamba jaod bura machon ma Budalangi ma opodne lemo ma bedo jatend migawo mar rowere kod weche mag tuke kaachiel kod Rebecca Miano. Mag jotend migepe ariyo kata jogo ma owal ne lemo mag telo ne jotend migepe ma igeno ni biro chopo e nyim komitini e seche mag midhiambo kendo chiwo lony kaachiel kod chia margi mar telo ne migepegi poni opuodhgi kod od bura. Cleophas. Wagoniro kamano ahinya Crispin Owino kuom wach makamano. Ang' waduogo iri bende wang'eni odiochieng' ma kawuono chenro pod idhi nyime ka bende wadhi bedo kanyo korango jogo ma pod idhi dadhogi bang' migago. Erokamano kuom miyowa
Report makamano kendo koro ang'wawe mondo idhi nyime kod yudo migago mari kaachiel kod gigo bende ma iluwo odiochieng' ma kawuono ka wagoni erokamano kuom miyowa ler e yo machalo kamano. Nyakwara Ramogi Jwang' wantiere kae kendo koro nyaka sani wakawo yweyo mokwongo e weche manyien mag migago, to kata kapok akawo mago asomo ote meki misebedo kata kioronwa kapok waduogo kata wan kata gi Clinton mar Agongo remgi owacho ni ler ahinya choponwa e yo makare. An denda ojwach awinji maber kantiere Suba North Lambwe. An min nyithindo, min Adhiambo koda min Enos. Erokamano ahinya kuom ote mari. Kama Ramogi TV umora gi chenro duto ma okech nyaseda owacho ni oyudo yo moro makare. Migago an Polo Kuto mara Karombe School owacho ni ayie kod jotelo kendo jogo matimo nonro ne jotelo madwaro tiyo ne jopiny. Erokamano Clinton. Erokamano nyaoti Mario Chopoka. Bernard Odero kawuok Bondo Nyambege owacho kanyo ni en bende oyudo yo makare, oneno kendo oluwo chenro e yo maber. Victor Ochieng kawuok Rodiko Pany aneno maler ka wan kod jaoda Melvin Nyanaya gi wuoda Junior ka gidwaro winjo weche manyien mar Ramogi TV kende. Kamachielo e Facebook kata bedo ge wantiere wagoni erokamano kuom bedo kodwa e kindego duto. Elizabeth Atieno Koth wacho ni oyudo yo makare. Merem Lucy luwo chenro ka entiere Pwani University. Min Kita Nyakano wacho ni oyudo ka entiere Kisumu pacho kor gi wuod Jesse. Erokamano ahinya. Kamachielo weche manyien Patrick Oluoch weche manyien e wang' sa ndani Ramogi TV. Elsha Clench warito mana ka waneno weche manyien Kilimani ka Okeo Nancy Locke ken nyamasari ya Europe. Wakawo yweyo masani ka waduogo wadhi nyime. Ikete mana Ramogi TV. Radio Ramogi, Kartun Jaluo. Radio Ramogi. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Mashabiki chungu nzima wanaendelea kushinda bonuses nonono kwa Shabiki Jackpot Mbao. Kwa majina naitwa Peter Masinde, nimeshinda 1 million kwa Jackpot Mbao bonus. Nimefurahi sana kwa kushinda hii bonus. Hii pesa nitaitumia kwa kununua shamba na kulipia watoto school fees. Na wahimiza wagazi wa Busia waendelee kushiriki. Hii kitu si ya uongo, ni kitu ya ukweli. Bonuses are for 10, 11 and 12 correct predictions. Join the bonus movement. Cheza Shabiki Jackpot Mbao kwa kutuma neno SJM kwa 29063 na huenda ukajishindia zaidi ya shilingi milioni 20 kila wiki. Shabiki Jackpot Mbao, the easiest jackpot in Kenya. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Ng'ama miyo ong'eyo ber mar tim makare kaka math mokinyi manigi ndhadhu kendo milimili kod Blue Band pile ka pile opong'e gi omega 3 kod omega 6 gi teko madwarore. Math mokinyi gi Blue Band, dongruok mag-gi makare pile ka pile. Chal nade?
chal ka gima ihum kaka ng'iyo sim gi pacha te, kik ihum ahinya. En mana ni asebedo e story ahinya. Mana kaka rali manyochacha ne chal ka gima ne an kanyo kane otimo kendo kane iyango chiro manyien ne chal ka gima ne an kanyo. Sama ne imiyo welo mapacho ka nengo mogonyore nam chumbi ne antie. In bende inyalo bedo e story kamora mora. Download mana Citizen Digital. Bed iyo ng'ala manyime gi weche manyien ka gi tuch kod gik mamoko ka gi timore kendo opogore pacho ka kod pinje ma oko. Download Citizen Digital. Citizen Digital. Koro mage jongo se kawiyo matini mido wageno ni se kawo gimoro kanyo ichamo matini kendo koro sani ke chamo odhi nyime kod weche manyien mag Migago. Kwado kanyo ni mabuse madirom 20 yud kod tuo kaera e otwech no Manyaururu e kaunti ma Laikipia. Achiel kuomgi wachore ni kod kido mar kaera matek thiedho ka koro jochiw thieth dwaro mondo joma ogamo tuo oket tenge kod jowadgi bende mantiere e thieth makamano. E kindeno jochiw thieth e kaunti ma Laikipia ojiwo oganda ahinya to mago ma osetudore kod mabusego mondo dhi e pim mar kaera. Much mar kaera ne oyangi e chenro mar pimo mabuse kaluwore kod dhugruok e od twech kacha. Joyce Oduor nigi ler. Landruok mar tuo kaera e od twech Manyaururu noyangore e chenro mar jumachiel mar pimo tuono e od twech kanyo, chenro manobaga kod apisas mag thieth mawuok e bad migao mochung'ne weche mag thieth e kaunti no. Mabuse 20 noyud gi tuo mar kaera mawachore ni nolandore kowuok kuom mabus moro mane nigi tuono. Kaluwore kod jatelo mochung'ne chenro mag pimo tuo kaera e kaunti no Murithi Wanjiku, mabuse madirom 700 nopim ka nonro matut podi itimo ne ji 200 kaluwore kod landruok kaera. This facility, based on its population and TB prevalence, is supposed to notify at least 6 patients per year. But as we speak, up to today, it has notified over 333% more. From a target of 6 per year, by the close of business today, we had notified 20. And actually one of them is a prime candidate, we are almost sure that he is a drug-resistant TB case. Apisas go mag thieth koro dwaro ni ogera kama joma oyudo kod tuo mar kaera nyalo bedo kar kendgi kaka yorno mar duoko piny landruok tuono. Our fear is that in the absence of any intervention, and by this I mean, isolating of these confirmed TB patients away from the rest, we may end up with the whole ward, in fact the whole facilities infected with TB. We need to improve the living conditions or wherever they are housed. If it is possible, and I believe it's not beyond us, we need to decongest those so-called wards. Gavana ma Laikipia Joshua Irungu osingo tayo gedo mar ward kama ibiro ketie tenge jotuo manigi kaera. Kama county tukishikana hapa na senator tukaamua kama viongozi ya kwamba ni muhimu, ni mzuri tuweze kutengeneza ile nyumba ingine ile isolation so that we can be able to isolate those cases so that wasiweze kuwa pamoja na wale wengine, na ndio tusikue na hiyo to reduce the spread of the TB cases zile zinaweza kuweko. Na kwa hivyo ndio tumekuja na tukakubaliana tutafanya hayo kama county government. Tutaanza hiyo kazi kuanzia Monday na tumeichukua kama a matter of urgency na tutafanya hayo. Apisas mag thieth e kaunti no jiwo jodak makono mondo dhie pim mar tuo mar kaera mar yango ka gin kod tuo no kata oyo, nikech tuo no kere e yamo kowuok e jatuo nyaka ng'at machielo. Gimedo ni pim nyalo konyo e fwenyo kendo thiedho chon tuo mar kaera. My main call is when you have some bit of coughing, come so that you can be screened early. An early diagnosis is made and you are treated. The other thing is for any patient to be screened for TB, even to be done a gene expert test, the services are free in our facility. And for those who are found out to be having or to be infected with TB again, the services are free. Moko kuom ranyisi mag kaera gin kaka ahonda manano kuom jumbe mathoth, folo remo kata okego, kor maremo, pek e gamo muya, del mojony, del mochwakore,
luya mang'eny gotieno, koyo e kin mamoko. Kahera en tuo mathothne ketho obo, ka bende onyalo landore nyaka e obwongo, nyarogno kata lumbru. Kata kamano, tuono inyalo thiedhi machangi ka jatuo oyudo thieth makare e sama owinjore. Joyce Oduor, Ramogi TV. Erokamane Joyce Oduor. Nyako Ramogi jwagno koro isewinjo kacha ranyisi mag tuo makahera gin mage kaka Joyce olerogi kata. Pod wantie wechegi mag tuoche. Kendo koro kwa uke county no Laikipia. Warang moko matimore e county Manandi. County Manandi ni akicha kaluwore kod landruok tuo mar nyaldiema mane oyangi e county ma libambano ma Uasin Gishu. Commissioner Manandi Haman Shambi okwayo jodak Manandi ahinya mago mogo tong' kod Uasin Gishu mondo ne ni giketo ler, gichamo chiemo maler kendo gimanyo thieth mar uyapo ni gichich kod ranyisi mag nyaldiema. Ijiwo oganda mondo luok lwetgi kinde ka kinde mar thiro landruok tuoche kaka nyaldiema. Uasin Gishu tuko naye tu hapa. Kwa hivyo watu wachukue tahadhari, kama ni kunawa tunawe vizuri, chakula cha magrupu tuangalie. Unajua sisi pwani tunakulanga sinia watu wanne ama sinia watu watano. Wacha kila mtu apate sahani yake, lakini na tusafishe mikono vizuri kwa sababu ugonjwa huu umeingia katika kaunti 11 zimewekewa tahadhari. Uasin Gishu ikiwa moja wapo, na yeye ni neighbor wetu hapa karibu. Nyakora Mogejwang wadoke ndo e county ma Kiambu. Imane matimore kacha Kiambu emanye manoko kale Migago no mar thieth oyango kaka mano manigi ting' mapek kaluwore kod landruok mar tuo mar nyaldiema ma iluwo kod banka ji maromo 31 no yudi kod tuo no e county no. E kinde ni jopiny kod jochiw thieth jiwo ler mar chiemo magiuso ka johala koro oketo tesre mondo oneni giketo ler e rango wach ni gigo duto mamalo, gigo magitiyo godo mar duoko piny landruok mar tuo mar nyaldiema kod tuoche mamoko manyalo wuok. Migago mar thieth nyocha bende oyango ni ji mawuok e county go duto bende osebedo kod weche mamoko. Wabinyane kaka ne giwacho. Kisha wenye tunauza na wama wenye tunauzia. Taweke watu wale wa kuangalia kama kuna uchafu kama hiyo mahospitali. Yaani kila mahali watu wanafanyia kazi, kama ni chakula hizo wanauza. Wanaweka watu wa kuangalia kama kuna usafi. Puro bede county no ma Kiambu wayudo kanyo ni jodak kar chung'o burano mag Gatundu North bende ywago kech kaluwore kod oro makoro osekelo midhiero e pacho kae. Kar chung'o burano ma ong'ere kod puro chiemo e rang'iny mamalo kaka oduma, alode, olemo, chai, kahawa kod pith mar dhok e kin mamoko bende koro ywago kech kendo kwayo kony ne joma ngimagi ni kamarach. Jaod bura mag Gatundu North Elijah Karuria bende koro kwayo piny owacho ni mondo osid chiemo mawuok oko mano kaka oduma, ochele kaka yo mar gayo kech makoro kwako piny Kenya. Tu kuna njaa pale Turkana na kila mahali, Baringo na kule kwingine, hata hapa Gatundu North iko. Wale wakihesabiwa kupewa chakula, pia chakula iletwa hapa Gatundu North, na umejionea we mwenyewe. Tukipeana hiyo unga tulikuwa nayo hapa. Unaona kila mtu anahitaji, juu kama haingekuwa na haja watu wangechukua. Kwa hivyo tunahitaji, na naomba watu wote ambao ni well wishers ambao wako na chakula walete, wapee watu, ndio hata watoto wetu waweze kupata chakula. Tunaomba wa serikali tusaidie na chakula na tupatie makazi. Iko na njaa sana. Watoto iko na njaa sana. Lakini tunabarikiwa. Tunaomba tubarikiwa, Mungu atusaidie. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Mambo yamechacha. Yo, mambo vipi? Mambo mseto. Watu wangu wa Nakuru mpo? Of course wapo tuvizi. Jumamosi tarehe 22 Oktoba. Tupatane Nakuru Athletics Club. Hapo sasa tuvizi. I say itakuwa ni burudani. Kama uko na kipaji uko chini ya maji ndani ya Nakuru, jitokeze kuanzia saa 8 mchana. Mseto inatua ndani ya Nakuru. Na wasanii kibao. Have the band. Nani mkamu? Dance music.
Tupatane Nax Vegas ndani ya the Nakuru Athletics Club yani NSC. The World Cup fever is here with us. Nani atabeba kikombe? Will it be defending champions France, host country Qatar, 5-time winners Brazil, Lionel Messi's Argentina, ama will it finally go home to England? We already have the games on shabiki.com. Weka prediction yako sahi when the odds are still high on who you think will win the World Cup. Ushinde chapa. Mapema ndio best. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Bug jodongo wacho e dhok marapar matinda dek ni dhako chunye en pesa makata isuka wi mitindo to kionge pesa to dawi makata idhi e gym bibed bonsa to kionge pesa to chunye pod dawe makata isoma kisungu midhumo kisungu to kionge pesa chunye to pod da. Dial *811 *337# to get jadongo. Nakora moke jong wasedu ko weche manyien pod nitiere wadok nyaka county no mala ekipe gik mage matimore kanyo kotenore kod weche gi mag kech gi yoro midhiero thoth kore county mala ekipe kanyo nyithindo ma midhiero mar kech okwako county mala ekipe oyudo fuongruok tok tend county no chwalo negi kony mar chiemo e sikunde gi e kinde go duto bende mane oyango chenro makamano governor mala ekipe Joshua Irungu no wacho ni chiemo no ibiro chwal e sikunde duto mag county no mondo res chenro mag somo kaluore ni jopuonjre moko osebedo ka leo sikul nikech wachno mar kech. Irungu wacho ni chenro mag dongruok e county no ochungi mano mar keto maino duto mar kedo kod oro. Tumenunua gunia 2,000 ya mchere na tukanunua mafuta zaidi ya 185 maharagwe ya 90 kgs ile tumenunua gunia 185 ya 90 kgs ya maharagwe na tena mafuta ya kukula tena tumenunua nyingi na ndio leo mmeona tumefrag off ndio yote iweze kuwa distributed kwa machule na tumefanya hiyo kazi na kupitia Kepsha na Kesha hao ni ile kiwango ya secondary school na primary school tukakubaliana ni kiwango gani itaenda kwa hii shule ni gani itaenda kwa ile shule. Hakuna mwanafunzi hata mmoja ameaga kwa sababu ya njaa. Jambo la tatu, ninatoa hakikisho kwamba wanafunzi wetu watakula chakula shule na hawatafukuzwa kwenda kutafuta kuni ama pesa ya kuja kupika kwa sababu shule zetu zina wapishi. Na kule ambako hakuna mpishi, wazazi wa wanafunzi watawekewa zamu waje kuwapikia. Kawo kile kipya wadhi kadhoadh na michumbi wadhi nyake county Makilifi. Jodake county Makilifi dhinyi megi yudo thieth maonge chudo mano kowuok mriruok moro ma ok en mar piny owacho. Apisa ma ochung' ne chenro no miluongo ni Abdirahman Sheikh Ahmed ne olero ni gitimo mano kaluwore ni thoth oganda onge kod nyalo kaka ginyalo yudo thieth e yo manimba kaluwore kod pek mar ngima. Chenro mar ndalo adek no mane ochako odiochieng' manyoro chieng' mashujaa biro dhi nyime gwenge ma Fumbini, Kiwandani gi Kibarani kendo geto konyo jogo mayuto margi ni piny. Tatizo ni kwamba hospitali za huku si tunayotumia ni Kilifi au dispensary ya Konjora sublocation ile kule juu Konjora. Sasa inakuwa shida mtu achukue pikipiki kwenda hospitalini kwa kutafuta matibabu. Si rahisi.
Kwa hivyo kama ni kujifungua, anaweza kujifungua hali ya kuhuzunisha. Kama ni mgonjwa, anaweza kuwa mgonjwa kwa sababu yale mapato ya kuwa ajimudu yeye mwenyewe inashindikana. Tayari tumepata watu kama 200 na tunatarajia bado watu wengi zaidi, hata 600, hata wafike 1000. Tumekaribisha watu wote wapate matibabu ya bure. Dawa ambapo mtu anahitaji, mgonjwa kawaida tunatibu, na tunajaribu uwezo wetu kwamba mgonjwa ni mengi ambapo watu walikuwa hana namna tuweze kumsaidia. Future ni kuendeleza hii mipango kama hivi ya matibabu, medical camp, na mengine yote kusaidia jamii kwa hali yote, uwezo ambapo mahitaji ambapo wanahitaji tuweze kumsaidia na kufikisha. Uke County ma Kilifi kama chelo ayudo kanyo ni David Tanui kod jangwen mamoko joloch mag shabiki jackpot mbao bang yudo kare tuke 13 jackpot mar shabiki. David mawuok County Manakuru Kuresoi ne omolo e apis maga shabiki kendo yudo michne, kendo kamano biro ayudo kanyo ni David kod jima moko bende adek ne opogo e kind siling milion 21,246,195 ka gine joloch marang'wen e tuke mag jackpot mbao mag shabiki. Oyango kanyo bende ni gibiro tiyo kod omenda go e yo ala. Na nikatarajia nitafika siku watanipigia simu, na wanimpigia simu, na saa hii nimekuja paka kwa ofisi yao na ndio nimepokea hiyo check ya jackpot. Nimeshinda kwa shabiki jackpot mbao ya milioni 21 tukiwa washindi 4. Hizi pesa nitatumia kwa kununua plot na nijenge na nielimishe watoto wangu. En potigi pak ne joloch mantiere kanyo mago maga shabiki jackpot mbao. Podwa dhi mana nyime kwa yudo weche mamoko, weche manyien sano wadhi nyaka Borabu. Wayudo kata ni jotelo Manyamira ogolo ywak ne sirkan county no mondo res od thieth mano mawuok e sub county no ma Borabu, magiwacho ni telo machon mano bende ne ojwang'ogi kane giloso e dhialo nyasi ma Mashujaa. Negiwacho ni tend county nyaka koro mi jopiny ratiro mar thieth makare, kagiwacho ni mano nyalore mana ka ute thieth e county no oger kendo oket mwandu mag thieth kaka owinjore kanyachiel kachiel kod ndiko jochiw thieth madwarore. Wachre ni oganda mathoth e sub county ma Borabu osebedo ka yudo konyruok kar thieth ma Bomet, mabende koro giwacho ni gibedo ka gikonyorego. Mshughulikia hii hospitali. Hii watoto yote wako hapa, especially wale wako chini ya miaka 30. Hiyo watoto yote wamesaliwa Bomet wote. Leo yanaangalia birth certificate. Hakuna mtoto alisaliwa hapa either Bomet ama nyumbani. Hiyo hospitali ishughulikiwe iwezekanavyo. Hakuna vile tunaweza kuwa na nchi kubwa kiasi hii iko na population ya more than 100,000 na hakuna hospitali ambayo tunaweza tegemea. We want to ask the county government, because health is involved. That is the first agenda. Our women who give birth, they go very far. I also, as Mama Count, I'm going also to be with you, my Mchumbe. Nitakuwa na wewe, our MCA. I will be with you to make sure what you desire has come to our people here in Borabu. Nakora moge jwang wadhi nyake county ma Tharaka Nithi gik mage ma osebedo kacha timore. Wayudo ni jodak mago mawuok e county ma Tharaka Nithi odiochieng' manyoro ne osidho odiochieng' no mar Mashujaa e yo ma opogore tok jakwath mar kanisa Kopere Eliud Mwenda tero negi thieth maonge chudo. Thoth jopiny mane oyuoro e chenro mar thieth no ne opuoyo okang' makamano ka giwacho ni odhi konyogi ahinya e kindegi ma nengo ngima bende oidho. Okang' mane okaw kod Father Mwendwa no ne en mar mulo chuny oganda ma yuto margi ni piny e kindeni. Jopiny okwayo tend county ma Tharaka Nithi mondo ochiw ong'ala mamalo e wechego mag thieth e osuptende mag piny owacho duto mantiere e county no ma Tharaka Nithi. Na madaktari ya kutoza pia. Na shukuru sana, nasema asante kwa hii
mradi unakuja kutupea dawa hapa, na ile tabu tiko nayo sana ni njaa. Ni njaa iko mengi sana wakati wa ubandi hii wetu wa Tharaka. Na hata hapa saa hii tuna njaa sana, hata hiyo madawa tunapewa sijui tutakula namna gani. Huku Tharaka ambao niko kumekaa kama miaka miwili bila mvua ya kutosha, kwa hivyo watu hawana vyakula, watu hawana pesa, wengine ni wagonjwa na hawezi enda hospitali. Mimi kama mtumishi wa Mungu, ile kitu naweza pea kwa jamii, watu wote wa Catholic na sio wa Catholic, ni huduma bure, matibabu ya bure. Haya, kavano nyakora buge juang wadhiane county Homa Bay. Commissioner ma Homa Bay Moses Lilano golo siemne achude mosebedo katiyo gi namlolwe rwako mwandu umoko ma oko puodhi county no mago wuok e pinje mag libamba. Lilano wacho kanyo ni tenda rita kwe ma Homa Bay osefwenyo ni nitiere kweth jo ohala moko marwako mwandu magalagala kowuok e piny Uganda kod mano ma Tanzania kagitiyo kod chula mantiere e namlolwe tok chiko. Koni sani gijiwo arita kwe e tong' mag piny Kenya gi pinje ma libamba mano mantiere namlolwe ka yor kedo gi wach mwandu mabandia mawuok e pinjego e tok chik. Lilano jiwo jodak mawuok e chula manie namlolwe mondo oti machiegni kod obila mag tieko weche makamago. Wetu wanafanya kazi kule kwenye ziwa, lakini kuna tabia kidogo inatokezea nje ya boda zetu. Hii ya smuggling na mambo ya contraband. Serikali imekaribia sana. So kama kuna wale watu walikuwa wamezoea hiyo maneno ya kuleta hiyo contraband na kufanya hiyo biashara ingine, tafadhali sasa tujiweke tayari, tuhakikishe ya kwamba tufanye kazi halali, tufanye kazi ambayo inajulikana, kwa sababu hiyo ndio itajenga nchi yetu. Nyakora muge juang mo mathoth bende timore county zo makaluo so ke county mo Homa Bay waranga ne county ma Siaya. Roundabout mokwongo e boma ma Siaya no mano yao mano chieng' tich ang'wen jumani osekelo mbaka e kor gwenge nyaka e mbui ka thoth jikoro oseyo gedo mare. Ng'uro osebedo kanyo ka ochocho e mbui ka koro gik mosebedo kanyo e wi roundabout mano kao dweche adek ka jopiny moko bende koro kwedo gedo no kendo giwacho ni roundabout no tin kendo ok bi reso dhungruok mag nyamburko kaka owinjore. Kata kamano jodak moko ma Siaya puoyo gedo makamano. Wawinjene kaka giloso e kaunti ma Siaya. Ko compare giman kanyo kod gima nitie chon, wanyalo wacho ni at least something good has been done. Gimarach momiyo I feel roundabout ni bene ni wuoye ma negative mana ni the finishing part of it could be jok manetiyo kanyogo ngas magiweno oneno marach at least oketho sura magino, but all in all olose sura moro kanyo ki compare ma last time. Guma ber ni roundabout mane roundabout mokwongo to it is an achievement nikech kalure gi space makacha space notin koro kudiketa bigger roundabout en roundabout maro Masia to kata kamano nyose lose to nyo wawinjo ka jomoko poste to wacho ne en kek koro guma dawacho ni jogo ni roundabout Masiani kore kanyo chak lose to gumbele kuro ibo mediare to bobedo maduong'. Roundabout wango apone ni achiel kende onge mo kendo to mano nyiso na at least one step ahead nikech nitie counties moko Siaya kama ungogo. Wach masiano en wach moro malich ahinya, osegolo weche mang'eny e mbui kacha. Wan gi jogo makoro bende miyowa wach kendo miyowa paro mopogore opogore kotenore kod weche makamano. Ne wachako kendo ne wakoni kanyo ni oronwa ote kikonwa ni yudo chenro ni yo machalo nade, kendo koro sani ka watieko weche manyien wakao thuolo mar kale moko ma isebedo kata ka yore SMS line maromo 360 ibedo kata kiwacho nade. Ramogi TV miyowa weche malere yo makare, lakini piny to podu tueleso jokanyanam watiuru mana matek. Wacho kanyo mano Milton Onyango Milton wuoda wasimbete erukamana ahinya. Eunice wacho ni amora ahinya gi Ramogi TV. Kama chielo bende tie ote madonjo kar kanyo Ramogi TV neno yo makare. Onyango Milton otichopo ka Sharon kantiere Homa Bay County. Ramogi TV ler kendo yudo yo makare. Agnes Aoko mar Nyatike
ogoero kamano ne Ramogi TV kuom weche makare. Jason Makori kawuok Nyora owacho ni mano kadem Ramogi ler pile. Amor gi Ramogi. Bramwell bende kawuok Masara owacho ni oyudo yo makare. Owacho mana jatend piny Kenya Ruto tiyo makata pesa onge. Wach malich ahinya. Jakinyar Modi wacho kanyo ni dholuo Manemba weche manyien ayudo pile ka pile Ramogi TV. Erokamano ahinya kapod umedo miyowa mana gigo madonjonu kendo weche manyien mantiere ka gi kacha. Wacho kacha mbuyo mar Facebook kacha uyudo wa yo machalo nade. Collins Abongo neno wa kuwuok Obama Minzoni akanika langi. Erokamano. Mary Wea wacho ni count me in oneno wa live. Opio Karen bende yudo wa Jalango Tieno Odhis Jakadiro wacho wan kanyakla nyaka giko erobe koro chopo. Oneno wa Ken Nyamasare Kisumu. Sultan Nasir Abdullahi Migori County bende neno wa Lewis Woda Wasiboda kachel koda Rebecca Rema neno wa kantiere County ma Nairobi. Erokamano. Nyinga Cleophas Oluocha goni erokamano kombedo koda thuolo duto ka iyudo weche manyien kendo bende ka weche manyien bire odi kata kikawo migago gino ma ichamo kanyo Nyasaye mondo riti. Kinde gi duto nyakora Ramogi jwang wadonje weekend marabora. Kikwa wachni wa makuru lwetwa mak lwed nyathi ng'ama tiere bathi kanyo kinde ka udonje weekend gino ma itiyogo kik siki. Owacho ni gik makamano nyalo bedo ka ndonje weekend marabora dhi bedo gi nyiero mathoth to nyaka ipar ni moko bende chalo mana mirni. Owacho ni gik mako thoth to weekend bende dhi bedo moro maradiera. Nyasaye mondo riti nyaka odiochieng' machielo. Nyinga Cleophas Oluoch oriti masane. Chal nade? Chal ka gimi kaka ng'iyo sim gi pacha te? Kiki ahinya. En mana ni asebedo e story ahinya. Mana kaka rali manyochacha ne chal ka gima ne an kanyo kane otimo. Kendo kane iyawo chiro manyien ne chal ka gima ne an kanyo. Sama ne imiyo welo mapacho ka nengo mogonyore nam chumbi ne antie. In bende inyalo bedo e story kamora mora. Download mana Citizen